bura owuok oko mar kwedo ng'eto mar doho mane owito oko omenda mar chenro mag dongruok mar NGCDF kuom dhi ataro mar chik. Jod bura ma Uriri manomak Nyamita kod nyawadgi ma Saboti Caleb Hamisi wacho ni ng'eto makamano dhi mayo jopuonjre mawuok e anyuola mochando thuolo mar somo. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jotelogo osingo ni jod bura dhi riwore mar keto omenda mar NGCDF e katiba kokale ombulu mar paro. Ndalo achiel bang' doho ng'ado bura mar wito ok omenda mar dongruok e kuonde chung' od bura mar NGCDF kuom dhi ataro mar chik, jo od bura osingo madhiro chenro mar keto NGCDF e katiba kokalo e ombulu mar paro. Ja od bura ma Uriri mak Nyamita kod nyawadgi ma Saboti Caleb Hamisi okwedo ng'eto makamano magiwacho ni tuono jopuonjre maok e anyuola mochando thuolo mar somo kaachiel kod duoko chien okenge mag bero skunde e pacho kae. Bura manye doho ng'ado nyoro en makosa maduong' mogik mapok nodwaro yudi. Kendo nyiso ni samoro jong'ad bura gi ok odak e Kenya ka. E pesa duto te mag osuru misole Kenya ka, pesa ma japiny ng'enyne nyalo keto e lwete, ma japiny nyalo mulo, ma japiny nyalo neno gik motimo NCDF. Ministry mar Education, for example, pok nogero klas e skundewa. Kiwuotho e skunde mang'eny Kenya te, ibiro yudo ka ng'eny gi oger mana gi CDF. Kidhi nyithindo michulo negi basari, ibiro yudo ka ng'eny ne otim mana gi CDF. King'iyo offices mag chief, Ministry of Interior Clause, ibiro yudo mana ka ng'eny ne olos gi CDF. And also the lack of sensitivity on the part of the judges to look at the issues of national importance, even when the law has been breached. But there is always issue of national importance. The issue of national importance here is that thousands, millions of needy students, poor students from very vulnerable societies. Jotelogo mane loso kuonde mopogore opogore osingo gi duol achiel mar duoko omenda mar NGCDF kuom kete e chik kokalo e ombulu mar paro. CDF okubidhigo oyiero mondo warit jopiny, wabiro romo kodu wang' gi wang' kendo wadok e bunge. Kudwaro chik wan mwaloso chik wabiro loso. Kudwaro wakete sheria manyiso ni wa amend the constitution, nyo wasewinjore wabiro amend nu constitution no mondo waket kanyo. The CDF Act of 2025, in my view, can only get its place, rightful place in the constitution through a referendum. Because you are going to realign the structure of devolution. Because the 2010 constitution did not envisage a parallel devolution of funds other than the national government and the county government. Kata odoko nigi yie kod bad migawo ma doho ni moko kuom tije mag omenda mar NGCDF chal kod tije michwalo kod sirikal mag counties kod migawo mar somo. Jotelogo wacho ni doho ne dong'iyo ber kod lokruok maduong' ma NGCDF osekelo e pacho kae. Asekwano nyithindo mosetero university mwatimo ne getimo sponsorship madhi karibu nyithindo 1,000. Mier mane onge geno, mier mane ok ong'eyo ni nyithindgi nyalo dhi skul, to mana nikech ma Ministry of Education onge capacity. Kakoro kata sani pesa gi magin go giore skul mar capitation ema yuare kaka yuare cha. Omiyo CDF to wadanyiso Martha Koome gi joge ni wang' ne turado kodwa wang' gi wang' wadhi deal kodu. There is a time when you make court decision based on the importance of national interests. You do not make a court decision just because of law or laid out constitutional provisions. When you are making a court decision, there is a provision that you look at the overall national interest of the decision that is going to emanate out of the court decision. Jotelogo onyiero weche moko mosebedo ka wachore ni gimoko kuom omenda mar NGCDF kaka yo mar chwalo agenda mag siasa, kagiwacho ni joma dhi hinyore mogik gin jopiny ma ok jo od bura. Ok ochwanyowa, ochwanyo japiny. To kata we wuoyo koda, dhi manyane japiny ma kawaida mondo iwuogo. To nikech gimomiyo mulo wa en nikech wan wa represent japiny.
Koro wano komulo an ng'eyo nyithinda msara michola gode bunge nyalo tero nyithinda skul. Doho ne omiyo omenda mar NGCDF thuolo mar tiyo nyaka dwe mar 6 higa mar 2026. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jo Kenya koro ywak ni golo omenda